Ojwanja Omari. Oye Omari Nash. Chode tonge retirement. Koro unde mana duoge pa. Orwaku okotamore. Karibu. Kendo vijende bro ero. But nitie gimoro no koni Dayo. Ma nyaka giwinj maler. Kiseyudo ng'ama oheri. To kiduoge pap. Kiseyudo ng'ama oheri maber. Pap ka. Kik ikonwa bang' ndalo moko ni ng'ano dampi. Ni odwa tiyo koda to we. Ni oweya. Mano okoyiene wach ng'ama Dayo. In gimi ng'e kiseduoge chiro. Gimi ng'e ni in sami duogo to koro keti e grube niang'. In waketi korka niang' kocha. In inyamo ting'udho. Inyami ting'udhi. To kidwano chami kaka ichamo rech. Kodwa ni ochami kaka ichamo rech ni okuong ichami kore kolok koni. Iloko ang'o? Iloko ang'o? Gik manoserumo iloko ang'o? In ichami ting'udhi. Ne Omari wuogi Dayo. Ing'ama Dayo to pod imbi complain e Facebook ni nyathi moro ni keno weyi. Chieth guok.